kaunti ma Mombasa kama doho ma Mombasa ogolo chik mondo pim nyinyo mar ringre nyathi moro ma wuoyi mantiere kar kano ringre ma Coast General Mombasa. Ma biro bang' jonyuol ma lakteche koni e weg nyathino tamore ni ringreno ok en mar nyathigi ka gichich ni nyathigi chal mane owil. Kaluwore gi Julius To, min ode ne onyuolo nyathi ma ja kilo 1.5 e kar thieth ma Port Reitz Changamwe eka okaw nyathino kitero Coast General mondo okete masinde mirwake nyithindo monyuol kapok ka ndalogi pok oromo. Owacho ne gibuok kane okelne min ode nyathi ma nyako mondo odhodhi. Okoni bang'e to lakteche ne onyise ni nyathine ne otho ndalo 3 mosekalo ka gima ne omako dhoge en ni to nyathi ma nyako mane omiye no to ne chal ne owuoro ne gigolo kure. Akaniambia si tuko na wewe hapa, uko free. Akamfungua kila kitu, mimi nikaconfirm, nikamwangalia, nikamwangalia, akaniambia umeridhika? Nikamwambia nimeridhika, ni wa kiume, haya sawa. Sasa katika ile hali yeye ameitisha mtoto, anataka kumnyonyesha, akaambiwa njoo, akaambiwa keti hapo chini hapo kwa nursery hapo. Akaletewa mtoto wa kisichana. Sasa ile ndiye akajua ni msichana, aliwauliza anaweza confirm kila kitu, akaambiwa yeye. Sasa yeye kumfungua akapata ni wa kisichana. Akakataa, akamwambia mtoto si wangu huyu, mtoto wangu ni mvulana. Akaambiwa okay sawa, ngoja hapo kwanza. Sasa ndio baadaye wakamwambia on 27 mtoto alikufa 27. Hiyo ni tarehe moja anaambiwa mtoto alikufa 27. Na kule wife ana communicate na wale madokta wanauliza, wanasema mtoto yuko fine huko, yaendelea vizuri. Ndio akamdischarge kule tarehe moja hiyo akaja huku hivi. Na sasa tunauliza mbona alipoitisha mtoto wake mara ya kwanza akapewa mtoto wa Kiarabu? Alipokataa akasema huyu si mtoto wangu, akarudi akaletewa tena mtoto mwingine wa kike ambaye tag pia amevishwa ni ya jina la Masi. Baadaye aliposema jamani mimi sikuzaa mtoto wa kike, mimi nimezaa mtoto wa kiume, ndo akaletewa mtoto wa kiume ambaye amekufa. What is this confusion? Na ni kwa nini kwani wale madaktari wako pale sio experts? Hawawezi kujua huyu mama alizaa nini, na kama hawajui alifanyaje, documents ziko pale, notification iko pale kuwa huyu mama amezaa na amezaa mtoto wa kiume. Kumaanisha hapa kuna mchezo ambao wachezeka. Na hii si kesi ya kwanza. The mother has agreed that baby that she came with, she was in Port Reitz, the baby that we have in the mortuary.